koro onge face mar NHIF. Koro en gimoro nono. Ma bende courts oseng'ado ni en illegal. Koro wan nyaka miwa mana girwa cha kaka eno. Koro Teacher Service Commission nyaka many pesa mondo jopuonj health gi kik obed compromised. Yes. Nikech nyalo bedo gima rach ahinya ka japuonj en koro onge kaka onyalo konyore nyaka e kinde ma koro tuo. Bende osebedo ka theko e mbele kama chien ka. Ni kata beni nitiyo gi rimiti nonego bed ni jopuonj dhi hospital. Tiyudo ka pesa no ok tere e kare. Ma osiptende moko riembo jopuonj nikech koro ok chulgi. Koro gin gik moko mathindo ma onego bed ni jo Teacher Service Commission osebedo ka timo gimoro osefix. To koro makoro lich mogik Joyce. Nitie jok mosepuonjo kata higni 15 to en e grade 1. Katin kine donjo e Royal Media ka idonjo maybe kisomo mana gine to sani koro jogo mi nanka. Japuonj bende yudo fulfillment ka diponi oringo promotion. Wechego mag promotion nikech wang'eni nitiere jopuonje mago mohew 130 manyaka sani nyaka ne gichak tiyo pok ochorgi e ngas mamalo mano mar puonjo. Promotion ma kamano